Kevin, ngombe wura Adimba. Philip Armana is switching from Gazette City, the coastal region. Love you, my boy. Oscar Bungus, Commander General. Arwaki. Yes. Hallelujah. Francis from Tabora, Usodonoma, Ura Rosa, Tanzania. Welcome, welcome, man of God. Mawachi ni Kiswahili, umekaribishwa sana. Karibu, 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 karibu tule. Bwana ametengeneza mesha. Hata hivyo nimejaribu, nimejikaza kisabuni ndugu yangu. Karibu, karibu gospel. Moshi Tanzania. Hey, Mano Dalan Ruki. Mamanya Tewa, Apostle himself. Yes. Hey, you will dog in the yes.
Hallelujah. Glory. Yes. Hey, Geraldine Oduor, welcome. Welcome, prophetess. Thank you for coming. Hallelujah. Glory to Jesus. We thank you, Almighty God. Hallelujah. Glory to God. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Praise God. Praise God. Well, akao thuolo ni makende mondo amosu godo e nying Ruodhwa Yesu Kristo ni Yesu opake. Amosou. I'm doing a chain or a series of some teaching here, and I felt it necessary for me to use our mother tongue or the Greek on this side of the world. So I beg your pardon for being biased that way, because I know that I have listeners, receivers of this word which are scattered abroad. So please forgive me. But I have this that I have to do it in series, and maybe if the Lord so wills, as of course He is willing, and His will is with us, I will have to do it in some other language, some other time. Kura paku Yesu Bartholomeo Okoth Onyango Erokamano duonge pak ginyalo giteko giloyo dog Yesu. Adwa dhi nyime kod wuoth abedha, wuoth mochanore, wuoth abedha. Gima chando ji kabisa en ni ji dwano wuothie wach Nyasaye mana ka joma wuotho akia ni wuotho nade, nikech gimoro ka gimoro nigi kabind wuothe gi kabind tije gi kabind kako dwaro gi kabind kake dware gi kaeto winjruok bedo. Adwa somo mumbe ariyo kende, kaka ok ajo somo mumbe mang'eny to bodong' abiro wacho tabiro timo ma kaluwore gi kaka Roho Maler ochika. Chakruok ariyo matindo, Chakruok 15, sorry, I beg your Chakruok madongo 15, matindo chakra 17 kendo notimore ka chieng' nopodho mi piny noyuso ne mach madung' iro kod meny maliel nokadho e kind lemo mag ring'o. E ndalono Jehova notimo muma gi Abraham kowacho niya, asemiyo kothi pinyni nyaka ora Misri, nyaka chopia ora maduong'no, aora mar Yufrata. Keni gi Kenzi gi Kidomon, gi Hiti, gi Perizi, gi Frim, gi Amor, gi Kanan, gi duto Nyasaye nowuoye. Achaka som e kitabu mar Amos, kitabu mar Amos sola adek, Amos sola adek. Emadwana som pio mondo wadhi kodi. Adwani winji kamoro ka problem ma ji nigo ahinya jogewa ma winjowa thothgi ok chik itgi kuom weche ma Nyasaye okelo bang' kata dakika 2. Ng'ato iyudo ka donjo to wuok to ndiko gimoro kanyo to wuok kae to paro ni mano tim maber.
to kare otimo samoro mae message ma Nyasaye omiyi inyalo kawe ruoth nyalo yawo nigo malach michake kony go jomoko be koro beda piny winj wach ka ok idich ka ok idich to beda piny winj wach kokamano to bang'e ibi chak iduogi ti winj wach ni mong'ith modimore nikech magi ok wecha magi wach ma Nyasaye ochiwo e ndaloni mondo wapar ne ji wakonygo ji nikech wach Nyasaye to ngima kendo tiyo. Muma wacho e Amos 3:3 niya, ji ariyo nowuothi kanyakla mak giwinjore koso wawawe gi kanyo ong'eny ni koro gimomiyo adwa wuoyo adwa puonjo wach badwa puonjo Peter Pilate Susi Paul erokamano e piny jo Germany akiani in Frankfurt, Hamburg, kata in Berlin, kata in whichever city. Welcome my dear, warwaki kabisa nyako manyono piny ma ong'eyo injili. Aseneno kaka ing'eyo injili, gini Nyasaye nyaka ritie kendo Nyasaye nyaka miyi olembe mabeyo komedo mbapi kendo medo locho ni weche te nikech Jehova Nyasaye ni kodi. Susi Paul agwedhi gi gweth mogundho agwedhi gi gunde mag gweth kendo wacho ni bed nyako mogwedhi ruoth Jehova Nyasaye mondo timni maber moloyo kako setimo. Omedi yawo mbapi Peter Pilate agoyro kamano. Wuoth abedha, wuoth achana, wuoth mowinjore. Wanie wuoth, we are in the walk of faith. Nyocha wacho e part 2 gi part 1 ni wuoth ni opogore gi wuodhe mamoko nikech en wuoth moluongi e ji ma ok wuotho ma ng'ato chano kende owuon ni odwa dhi wuotho to seto yore ne modwa dhi go wuodhe no. Ma wuoth moluongie ma ng'ama oluongie ema nyisi kaka dhi wuothe ok kendi kod pachi gi riekoni. Kendo nyocha wacho ni niya wuodhe ne batise ji kose batisi kae to koro ikawo kit ng'at manoluongi cha koro uchako kode wuoth mana kaka Amos nosomo ne wacho ni ji ariyo ok nyal wuotho ma ok owinjore. Ji ariyo nyaka winjruok en niya ibedo piny tinyisi gi ng'ama oluongi ng'ama waki wuoth cha tiwacho gik mionge go tomi embo wacho gik modwaro kuomi kendo wacho ni iyie timo mano miluongo ni singruok. Kendo waneno ka Ibrahim katera kanochako wuoth gi Jehova Nyasaye manochwe piny koda polo okono Ibrahim kokone mondo ong'ade chiaye moko to ng'ado kanyo to wawe matin nikech kanyo winjo tek chiemo naler chieng' moro to bang'e kano gik godhiambo Muma wacho makoro ang'ich welo ogik to Nyasaye nosieko kod weche ne manodwa ni mondo koro otim ka mudho chako gima lel to tuch kod mieny kae to ochako wuoyo kod Ibrahim. Okodo Ibrahim ni winji piny ma intie nyami wanyisi wuoth ma wadhiye ma moluongwa wuotho ni gimora mora kamora mora mwanyono ng'ata mora mwaromo go nitie sababu nikech oluongwa to kodwa kuonde mowuothe koro wuoth kuonde ma wadwaro ok warire ok wachun wuoth mondo jomoko ne kaka wawuotho to wawuotho ka wadhi mana kuonde ma wuon wuoth okonwa ni mondo wadhiye to kuonde wadhiyego owacho nomiyowa kata wayudo tabu e yo kata warom gi jomoko ma ok dwarwa to kata kamano Nyasaye moorowa kuom mane momiyo ka wachopo ka wadhi e wuodhno ng'ata mwaromogo kata obed no duong' moloyo Mount Kilimanjaro kata obed no tin moloyo Ang'ino to kata kamano nitie gima Nyasaye omiyo wawiye ma nyaka wawachne nyaka wanyise nikech ne wawinjore gi wuon wuoth to wuon wuodhno emochweyo oxygen to wuon wuodhno emomiyo walewni to wuon wuodhno emomiyo waring'o to wuon wuodhno emomiyo waremo to wuon wuodhno e wuon choke to be en wuon pi manie dendwa.
agoni Yesu ro kama ko waonge gi luoro nikech ng'ama luongo wa moma wacho ni ng'ama luongo wa no en kod teko mar chopo gimoro amora momiyo luongo wa koro wanie wuoth ma wuodhno nyaka wuothi abidha nikech ok ichane kendi wuon iwuotho kaluwore gi kaka wuon wuoth dwaro ji mang'eny sani loso yore gi giwegi muma wacho ma ok adhi somo Jorumi 10 chakre matin achiel ni alamo Nyasaye mathoth mano Paulo wuoyo alamo Nyasaye mathoth ni mondo jo Israel okwo mane gima chando chunya ni mondo wargi nikech giseketo chunygi kuom luwo wach Nyasaye to giluwe mana kuom chikegi giwegi to gikia yo manade ma Nyasaye bende winjruok kod ji ambe yie ni kata kamano itemo ni titemo mondi wuotho ni ti ok iwuotho abidha iwuotho gi timbeni ma ine mihero jomoko wuotho gi kwechegi ma okweche mag warruok wuotho gi kwechegi mag anyuola jomoko wuotho gi kwechegi mag sombegi owacho ni an somba kaka chalo ok anyal wuotho gi ji ajia an ng'ama digri adwaro jayalo man gi digri mano mana wuoth michano magweng'u to wuodhwa ni en kata mana ng'ama gumbaro masomo yoi miluongo nodiango abuk thuondo robo wuon makia abachada to Nyasaye okele ni wuotho kode ibiro neno kaka Nyasaye no biro timo ne odiango no biro timo ne nyaro yore no kata ber mana nyara kiangowa okiare to kasa mano luongo Yesu Kristo mano batise luongo waro kaito batise gimomiyo na wacho batiso kanyo let me back down a little bit mondo a little giboro kanyo sane pinchuru ka wan kod chama kendo sane temperature mar siasa ose idho odhi ma temperature mar siasa no jomoko osemiyo blood pressure jomoko be osefwenyo ni sikari ni kodgi jomoko be osefwenyo ni jomoko thungo gi mok gi ywe to weche magitiyogo gin na weche mag batiso mag chama iwinjo ni han ok ng'ane nyal chambwa ni en nyoro biro nyoro to wan chama ni jiringo we to wan beda wan chama tiene ya gima batiso ng'ate chama en bedo jakanyo no mar chama gino batisa iwinjo kenyo bokwacho ni one life members mag chama ni kendo kuwuoyo to we chama to we kum jatend chama we chama to we kum jatend chama kor kabange ochako wacho gik ma chama no biro timo. Lay out the policies of the political grouping of the political party, which means that being baptized into a political party, you must first be a member. And to be a member, you must believe in the laid down, laws and polity, which produce policy of a political party or grouping. Kono wan be wuodhwa opogore wan be wuodhwa opogore wan be wuodhwa wan gi jatendwa Jesus Christ quote unquote ni en jatendwa kendo ko batiswa kode to wachopo thone kae to wanyiso chierne ka wayie kae to wachako wuoth kaka en monyisowa to kawuono wan gi jomo donjo moko moma wacho ni negi donjo luchuru gidonjo gi nambewa why ni mondo gibigi ng'i ane thuolo ma unugo koyudo gap ni nitie gik moko ma ibe okiyiego to kata kamano ine wuodhono bas ochako tiyo kodi iwacho ni bas ni ato to gimang'eyo ang'e ma Yesu Kristo ruoth modongo to we nyisa an ang'e gimang'eyo nadhi ngima we nyisa kaka rwakora we nyisa kaka lemo we nyisa kaka chiwo we nyisa kaka mano iriambo wuodhni ok inyal sete gigeni wegi nikech wan wuodhni wanie ji wer mondo werore to ji ne kia mining'ne winjo ka wacho ni ni wanjiariyo kende wanjiariyo asante sana bwana asante sana sisi wawili mano ne kata kaneo gichopo kuonde moko kaka intindi lokori ming'ei ineno ni ne giwero marach to en adier joka ne wero wende Singruok ni ng'ama gin go no
okodeu gima jaode opingo warruok ma wuotho no. Okodeu gima joyalo moko pingo, okodeu gima jopog dinde moko singo, okodeu en gima ong'eyo ni en gi Yesu, to Yesu nwemo chako mondo wuoth go. Koro gima kelo ne kwe en ni gimora mora ma Yesu owacho to timo. Ok niya ne wacho kata bedo niya ni muma wacho lakini wacho dinwa wacho kama. Wan kata bedo ni muma to wacho lakini kanya dhi Amerika or kanya dhi kia kure or China tayudo ka jo China ka bimane jo lemo to moko madho na ndawa, moko be madho na kongo, moko be choda, moko be jo wuoyo, yes, moko be jo wuoyo wa perke. Koni wacho niya okochuna nikech ayudo niya ok ng'ato nyalo ng'ado na ni ugona ni anan jo wuoyo kanya lemo moro ni kia ochweya gato kanya lemo moro be gapana. Gima en niya ni Nyasaye kiseye mobatisi ti Chakruok tiluongo niya you walk in the newness of Christ. Koro gik modong ma obiro chope bang'e kapuonjo wachni en niya Ibrahim katera Nyasaye onyisa ni winji adwaro ibiro wuotho koda pinyni ami. Koro pinje duto, ji duto, oganda duto, dhok duto biro luongi ni in mogwedhi. Koro Singruok mano namba machielo manyaki bedo gi wuoth. We wuotha lose. Gimomiyo kata nyiri moko jomoko wuondogi to wegi nikech gima ne giketo ni mane giketo kaka singruok ok timgo singruok, nindo ok timgo singruok, nyodhruok ok timgo singruok. Yeso paki singruok itimo gi weche malong'o mane gi tiendgi, weche ma kata nyo wache nyoro to pod onge makawuono, kata wache kiny to pod onge makawuono. Tiende ya Yesu Kristo achiel nyoro tinende nyaka chieng' bege kit Yesu en ya kanya mologo jochien en ni kata wach moro oomo mane nitie kapok ochweyo piny to wach no nitiere to elore, wach no ngima ochala kaka chalo nyoro cha kaka wach no pod ngima to kawuono to koro lich to kendo en onyalo omo wach makiny mokelnigo ma wach no chal mana ka gima ning'e to pok ichope. Koro kaya yene Satan ok chopie. Satan onyalo bedo nyoro to kite moko manyoro nyalo ruenyi to ka en kawuono no to ohidho miriambo mok berber to kiny ting'eni Satan kia. Satan nyalo mana ng'eyo weche moko matin mar kiny kaluwore gi experience ma en go chien. Ng'amo ng'eyo weche makiny kamili mag dhi e ngima Yesu paki. Nane momiyo joge Satan moko kagi koro to ok ginyisi niya ni ibiro dhi e ngima, kendo ok ginyisi niya in koro wari, kendo ok ginyisi niya irito wa Nyasaye. Ibiro winjo kokori niya ng'ato lawi dwa negi, kiny yud gari, kiny yud mtoka, korne no komakore gi ngima. Kata bed mani gik mowacho ni nyalo bedo adieri to lieka to ng'ama mondo chopnie e ngimani makiny monyisi niya sama wuoyo kodi ni koponi ruoth biro tanena ke chunyi onge richo idhi e ngima. Koro kanyo Satan okwe nikech Satan, hey, praise the Lord, kit Nyasaye ng'ine ni kidadi walemi oke songo maler mondo iwinje matin. The three characters of God, attributes. Number one, omnipotent, which means that is all powerful. Powers of the devil are limited, but God all powerful. Yes, all powerful, omnipotent. I have given you all, or not have given you, or all powers are given to me, not just a departmental authority that is ascribed to him. No, all powers at all dimensions, at all levels, and at any time, everywhere, and at the same time. But power is efficient, powerful, effective, efficacious. Glory to Jesus. I feel the presence of God. Number two, omniscience.
which means all-knowing. He knows everything. God knows even that which cannot be seen with microscopic gadget, but he knows it. Even something that cannot be described as bacteria or immaterial things that cannot be seen with naked eyes, or the knowledge which is just like vapor. God knows them. Nyasaye ongeyo that which you don't know. No wonder muma wacho Isaiah ni muma wacho ni kama fupi kama rieko ni ugike no ni mafupi Nyasaye otimana o chakore kuri winjo mago gik ba Satan ongego. Satan is not omniscience. The devil is not all-knowing. Yes, what he knows is very limited, and what he knows is based on the informations that you give to him. Niti informations moko ba wan mo mi oje. Yes, mane mo mi jo moko penyinia. Nyingi chakoregi awinjo adeno kiangoa o dwaro mondo miye information mondo connect go ediere kanyo. To Nyasaye to chal kamano. Nyasaye to chal kamano. Ngiche samane chaka nyingi ni do Nyasaye mano mi jo nyoli ka chielo koda in maka nyingi no bero tiwijo ka nyingi no kende o create character kuomi mi wijo mano kit Nyasaye. Yes, kuro kite no Satan ongego. Kido machielo mogik mondo adhi mbele ma Satan ongego omnipresence, which means that is everywhere at the same time, in everything but not in all things. Very contradictory statement, yet that is the truth. God is everywhere but not in everything. If he's in everything, then where is the devil? Yeah, the devil would have been shocked by his presence and die unceremoniously. Glory to Jesus. But because God's character and nature, his attributes are the most mysterious things that we ever had on earth. Which means to in America, to in Europe, to in Africa, to in Asia at the same time. Jomoko, Ogwedo, Jomoko, Ochango, Jomoko, Kendo, Jomoko, Ikendo, Jomoko, Goala, Jomoko, Niero, Jomoko be koro duare mondo kongi diernam. Kagi rogi dire. To kido no Satan ongego. Emo mi obedo ga meetings ne mo bede ka to orum na joteni. Orum na joteni ni viulimka, beutema, rotema gema. Emo mi Yesu ne wacho niya, kiku chandru ka Satan oketo webura, kata komaku moketo webura. Kiki chandru gi mi bro wacho, dige chiro maler, ma en kita biro miu in an instantaneous occurrence. Something will just happen. Kamora mora ma ingitie te kwayo ni mondo Nyasaye okonyi kata wari ok ni kokotero file ni kamoro kor kiduogo gi file ni kite mar changa, kite mar waro, kite mar konyo, kite mar nitie kite mar nitie. His character of conspicuously display and exhibit his power is everywhere at the same time. So I'm talking about the Almighty God. So wuotho abidha, kangato wuotho abidha to gige Nyasaye go ni kuomi kendo ne okay, you don't have to be tensed in order to mondo nyisi niya ni kono sani dingene okado kada nyero mangeny bro maro maler tingo mayiti kaka di jomoko ne wacho chien kuro ni mondo wuotho abidha chal gimi tingo mayiti gimi tingo ni en gima delicate, en gima waro kok delicate, waro teko ne ng'eny jowadwa. Wuotho abidha utingo waro kitingo, yes, itingo gima piny neno ni yom titingo gima piny ok nyal mai. Ok nyal mai go kata professor mabiri biro challenge ok nyal golo waru kuomi. Koro wuotho abidha, koro jare ok nyal wuotho mok winjore. Koro gima kelo gini mondo bedo motegno mana kaka no chako gi Ibrahim ka tera wuoth. Yes,
ochalo ng'ama batiso Ibrahim kae to tere mondo koro tim kode bisango, tim kode gimiluongo ni singruok. Warruok ok inyal wuothe ka ok isingori gi Nyasaye. Be momiyo nitie gik be ineno ni magi ok ineno ni mago mag Nyasaye. Ng'ama osingore gi Nyasaye ong'e ni gimoro amora ma en go en mar Jehova. Sama Nyasaye odware no ema otiye. Ok mano momiyo jomo singore ka wuoyogo, kata ka puonjogi, kata kanisa ka puonjo. Yes, okatugra ni kora kao moma ni kora adwa puonjogi, kor kadwa puonjogi kia chiwo, kor kadwa puonjogi kia ywak, kor kadwa puonjogi no. Kanyo ka ageya to mano bro maparo ni no singore, Ruoth na singore na tini, Ruoth na singore na wuoth kodi. Amena. En singruok makata in kendi. Kamora mora midhiye tiwacho ni nase singora ni na wuoth maler, na wuoth bakare, na wuoth achana, na wuoth abidha e nyim jale. Okaloki kata onge ng'ama nena nikech ang'e ni kama antieni. I'm in the company and in the presence of God. I'm in the presence of the Holy Spirit. So they watch over me. Whether somebody that I know is absent, they are not seeing me, but gimang'eyo ni Nyasaye ni koda. Jowadwa bi winja. Koro wuoth kedwa wuoth abidha. Singri. Nikech nitie jomoko wacho ni, ok adwa singora, nikech mano aketora e jela, abiro singora gik mokanyal. Nikech ok inyal, nikech gini nidonje through yiend ambewa. To ng'ama ne ok odonje through yiend ambewa, mane Ruoth oluongo, to Ruoth no koro ni singri. Nikech singruok to ng'eny. Kata mana pesa ni midwa tere bank, nyaka singri. Nikech nyaka yaw bank no, ibiro yudo ka gimi singori go kanyo, picha ni kanyo, signature ni kanyo, namba ni masime ni kanyo, adresi ni kanyo, koro what they say, manyiso ni isingori gi jo bank, ma ka ng'ato nono odhi gi signature ma fake ogolo pesa to ka joka chuli gi thuon gi cher gi kendo gibiro chuli ma kata bank no wang gi pesa ni to singruogi cha gi bank cha nitie kendo nyalo nyiso ni kaka sama wan kode Jehova Nyasaye ma wawuotho kode, wayie wuotho kode kaka noyudowa, manonyisowa, ma weche manowacho no wayie ni wanatim. Nyasaye kono jo Israel ka Musa telo negi, Musa chung kamoro moting'ore kanye mochako bedo anta migero moting'ore, to kato Musa no somo negi weche Nyasaye, Yeso paki to negi olo niya, nie gima Jehova Nyasaye owacho wayie kendo wanatim. Duong' gi pak gi loyo gi nyalo gi teko odogne Yesu magabich. Iwinja koro kidwaro mondo iwuothie kapok ichope Q1, Q2, Q3, Q4, anyalo miyi kigi, tamiyi kiyi mar safe kamo kane gige mana jomo singore ema omi safe mar kano gigo. To ina migi tamigi from where? Ami kigo from where? Ero kigo tami kene kram giwi, ibiro lemo, ibiro timo gibiro ne binding and losing. Itimo binding kada Satan ne ri chale wosekewa. Kada Satan niya no chadia. Yes, gikbi wacho go tadieri. Wosekewa ne Satan okono ni Paulo muwe kuomeno wang'eyo. Yesu Kristo muwe kuomeno wang'eyo. To why that mane? Lerna uru uchako wuodheni from which root? From which background? From Joa. Hallelujah. Why is it that it is taking too long before you are answered? For that prayer, mani de ne di bungu, ni di lemo, mani de ne de ya bi yugi cake, ndala angwen, ndala bichu, ndala prayer kachel. Korki ai ki right moloyo. Ya kanyo gi alsas, ya kanyo gi kiangoa, ni keche, ni di kanyo, kaok ni di gi Singruok. Ni dia kanyo ni dia kanyo to nok dia kango nok dia singruok to kini kau Singruok bagi Jehova Nyasaye mo wacho ni kau nu winji wechegi kendo unu yie mar luwo chikegi to an Jehova Nyasaye na gol ni gik ma wetemo ni mondo gol gi teko ni wegi kota mi to kare be mon patadol
To nitie gik moko ma ok inyal dhi gi tekoni wuon ni mondo itim, ok ginyal wuok. Yes, to kitimo gik mondiki e bug singruok cha ma in go, machalo constitution mari, kata chalo document mari, policy book mondiki e wecheni ma in bende go signature. Mano momiyo wayiene ayie gi muma ni en wach Nyasaye, kendo weche manie iye gin weche Nyasaye. Onge makosa kod muma. An ema nyalo bedo gi makosa, winjona manyalo bedo marach, to Nyasaye yawo pacha gi riekona mondo awinj wach ka wach mondiki e muma ma pok achope. Ruoth konya mondo achopie mondo awinj tiendgi. To ok ayaw muma, ok ayaw ng'wech kata lweny kod muma, kata makamen gi muma, kaka Petro wacho ni Paulo wadwa e weche moko Nyasaye nomiye matiendgi tek, ma jomoko ma ok osomo muma no ochako lweny gi muma gi igo. Yes, let me just repeat it and emphasize it. Glory to God. Because the Bible says that through revelation God has given Paul some words which are mysterious and very difficult to understand. Yes, and to some they have taken them and wrestled with those scriptures for their own distractions. Praise the name of the living. So don't rest the Bible. Kiki yao ilungo ni miereka. Kiki yao amen ge muma. Muma ni wacho kama. Muma ni wacho kama. Muma ni wacho kama. Muma ni wacho. Gimi singurie. Yeso paki. Bisiguri chalonga monga do insurance policy mara jali kata mar mach kata mar ngima kata mar ngoa kata mar hospital o kichandris kise samano se migi kabane se somo in ko ina ge kad kamedhi kata in ge kad mar on kata in ge kad mar kata in ge kad mar kiangoa I kad ni no to gi segina cha die medwaro to gi medwaro araka awacho niya Yeso paki Nyasaye mudu gwedwa biro gi part 4 covenant ulo nangoa en winjruok matimore kind ji ariyo ma onge achune. Yes, to kendo inyalo time kod remo gi weche moulie dhok, inyalo time gi weche kod gimoketie lwedo, to en mar ji ariyo. Bed ng'ata singruok mondo ne ono machalo kaka Ibrahim notim, kata mana warruok wayudo through singruok. We mondo aketi kanyo mondo iwinji wan nyithi Nyasaye through singruok. We are the children of God through what? Through the covenant. Niki Romans chapter 11 verses 27. Wasomene Romans chapter 11 27. The Bible says, praise the Lord, glory to Jesus. For this is my covenant unto them when I shall take away their sins. And Acts of the Apostles, and in conclusion, Acts of the Apostles chapter 3 verses 25. Chapter 3 verses 25. Listen to this and listen real good. Glory to Jesus. Chapter 3 verses 25. The Bible says, you are the children of the prophets and of the covenant which God made with our fathers, saying unto Abraham, and by seed shall all the kindreds of the earth be blessed. You are the children of the prophets, which means that I, as a prophet of God, as I preach to you, I'm bathing you right away, right now. I'm bathing you through the covenant which was given to Abraham, that all blessings that God will give after this, after you've had this, then you will be blessed. Without covenant in your life, blessings are not there for you. In nyaka gini timinade. The big request by book baniko. Yes, on covenant. In nyati singruok mara ngoa. In nyati singruok mara warruok. Nyasaye no singo ni nyaka timinade. Nyaka wari omioke yudo warruok no to kenen mana mara singruok baka Ibrahim cha. Ibe ini singruok no. Kono gimono monyuoli iwe nango. Iwe singruok nango tidhi kasurigo lembe moko man malo to singruok ba Nyasaye tiwe okoi dowar. Nitie gik moko bende no that process is too long. It takes too long. That process is too long. And so what?
That process is too long. Let me read Galatians chapter 4. I'm sorry to add this, but this is the word of God. Glory to Jesus. And that is why some people accuse us of reading only one scripture. Then we make too much noise over one scripture. We don't give them another one which supports it. And I'm ready to do it for you. Francis Sewe, Legen Grant Smarty. God bless you. Galatians chapter 4, verses 24. The Bible says, glory to Jesus. Which things are an allegory? For these are the two covenants. The one from the Mount Sinai, which gendered to bondage, which is Agar. Can you do one covenant, one departments of covenants. Some covenants, the Bible says, Singruok moko, teri mani twitch, maringro, kakanigitero, Agar twitch, marinyol. Makura Agar katanyol, to the kind of that covenant was gendered. It was gender-based. And it was really zeroing into how you were born, who was your father, you don't belong to us, things like that. You are so incapable. It is gender-based. It is gendered, which means, listen to this. Nikoro covenant must be it does not gender us to bondage, but it gives us perfect walk in Christ towards inheritance that were promised to us to get whatever is for us, irrespective of our health or physical appearance or status. Oh, praise the Lord. Why easy? Or come back and covenant and koro kwatenia ni unike merwa or kwatenia kei nyatia biga or kwatenia kei no nyulidala or kwatenia ni unjoka ngani unuko to the unudia de amana kakanya tiaga gino achigini kata nyolgi majoka Ismael bed maber manade to gino ko nyolgi gi Singruok kare mamiyo koro Singruok manyien kosebiro to Singruok no koro lucho macha manyaka jo Yahudi koro yudo Yesu paki tieni nyithi Agar mane they were gendered to bondage. They were gendered to bondage, that covenant in Mount Sinai. But this new covenant in Mount Golgotha, covenant mobilo mar Golgotha ni nejo korilungi no riu duto injili teko nyasaye bokongone do Yahudi kaeto ne joma ok jo Yahudi koro kato bed mana nyakwar Agar koro kato bed mana nyakwar kianga then koro kusidi e Golgotha Kalwari kama Yesu Kristo no wache no rumo duto koro oyie wuotho gi Yesu koro takingi nito akagar koso akaga yud Singruok mondo ne gige nyasaye okinya wacho ni ngane gini gisa moro kia bishop gi kiati mana kia bishop gi kiati mana kia ni family bar pope moro ma Italy kia gin marjo kia reverend kia buti mana kia no ma ni kia mano nyako pokonyom okinyal yalo no kia mano daka kia this kind of covenant is not gendered. Yes, because the other one was gendered to bondage. I want you to listen and listen real good. This covenant is not gendered, which means it does not drive you to another prison, but it drives you out of prison where things that you didn't pray for, things that you didn't pray for comes upon you. For example, who decides where to be born? Ogenga mawachani oningonyola kama ogenga mawachani oningobergi height machalo kama ogenga mawachani oningobergi kala machalo kama Maueni, Singruogani, and Katira TTT, whether when in Yausi TTT, or Rachar, Machalo Teluji, or yellow, and no code
dew ibiro neno ka Nyasaye ibiro tim koro chan wuoth mondi wuoth abidha en ani we confuse Nyasaye gi gik ma Nyasaye ne okomiyi kae to ne okorwaki go e sa wuoth chako wuoth kae ti tuch gi magi Nyasaye omiyi uniform to in idwa golo uniform no idwa rwako uniform machielo e wuodhni nitie uniform ma Nyasaye osemiyi mondo iwuoth go kanye ma chiani nitie kanye ma duongni nitie. Yes, it is for your physical and for your beauty and for your glory. You will be glorified in it. You will be beautified in it. Everything will happen within the precept of, yes, that covenant. Wuoth abi thy covenant ma Nyasaye omiyi. Ruoth Nyasaye mondo gwedhi omiyi ngima gokinyi sani kendo bed kodi. Aheri makia. Ka nitie joma aheri to wawachi mago namba 2 bang'a. An aheri mana kaka Ruoth oheri. Yes, Yesu kende motelo na aheri. Tambe aheri kabisa. Kendo kabideo ni chalo nade. Wach mamiyi ni amiyi wach malong'o mok inyal yudo kuonde mang'eny. Iyude kendo ang' ichaki winji message ni kendo bang'e. Nyasaye mondo gwedhu walem Jehova Nyasaye mar Singruok erokamano luongo wa wuoth to wuodhni jomoko ketho Nyasaye to kwadwa donjo gi nyimi en ani wadwaro mondo ielnegi mondo gichake gi etiende to gitim gik ma wuoth wacho ma gichopie Singruok Nyasaye mok lokre nikech Singruok nitie gik ma Singruok biro nyuolo mbele ka mwabro lero agoni erokamano kuom winjo ng'ato ka ng'ato lochne ng'ato ka ng'ato kel winjo malach igwedho ambe igwedha kaka igwedhogi duogo dok ni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen and amen and amen. God bless you. Bye bye.